nyalo chopo e mbele Senate bang'e to koro duogo confirm ni en e hospital okwayo mondo omigi nyaka chieng' Tuesday. Notwaka entiero moja ina ko ochiwo paro mantiere mopogore opogore kantiere karaka kapok abiro ir wakili Joshua Nyamori anti ariyo mano dong' ma ende tieko kata kuom Ketho Beach mano yud godo Gachagua otieno manyoro. Erokamano nowacho mana ni kuom ketho go te iyudo ni gin ketho ma serious ma kata dobo wacho ni ok gimowangne mano buogo ne en ketho manok oyudego mar gimiluongo ni economic crimes mag 5.2 balang mar 5.2 billion nikech mano was a very serious charge kora ke gimomiyo jood bura notamore ng'iyo wach mano but kuom mag abich no gin ketho ma king'iyo gi matut tibo yudo wewa walieke matin mondo wang'e ni to kong'iyo the right keth mano yude godo for purposes mag certainty nitiere keth mano oyudego mar weche mag okwach kich mar NIS mano wacho nam chumbi nowacho mokwongo kendo mar mano yude gi keth mar public utterances case charges ne gin count mane ne gin count ma 1 4 5 6 gi 9 koro kiyudo count mokwongo mano yudego en gross violation mar katiba kuom weche mano wacho then king'iyo count mar 4 nen wach mar judges jang'ad bura Esther Maina mano no yudego count machielo mano yudego en count mar 5 count mar 5 ne en ketho kuongruok mare iluongo ni fidelity to the oath of office and allegiance mano jok mano yie godo ne gin ji 49 jok mano tamore gi ji 16 to jok mano abstain mano wacho ni ogidhi go kura gin ji 2 keth machielo mano yudego en mar 6 namba 6 king'iyo en ni wach mar National Cohesion and Integration Act en ana weche ma wacho makier dhoge makier ma ji mano yude gi keth ne gin ji 48 jok mano tamore 18 jok mano abstain kata jok mano oling'o mbulu ne en ng'at achiel then mogik mano osewacho koro mar namba 9 namba 9 ni keth mar National Security Council mar NIS moluongo ni okwach gi dholuo mating' koro mago weche ma serious ma kodhi do to do nyalo ng'iyo ni to nikech seche ming'iyo ni to gima luongo ni threshold katiba wacho nang'o nowacho ka wik mokalo ni threshold mar thicho oko jalup ker kata governor opogore gi mar mbunge mar bunge king'iyo gima luongo ni Elections Act gintie gima luongo ni after the due process tiene ni mondo i-recall jaod bura onego bed ni igni 2 bang' ombulu to en koseyude gi keth to en gima luongo ni kantie serious belief koro kata pok omake mobedo charged mobedo convicted teka ni kakwa rangeno nitie gima nyalo nyisowa ni ng'ano ketho chik mano is the threshold katiba kowacho ni nyaka bed ni nosetwe mondo koro yunen gi grounds mar impeachment. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga. Joshua Nyamori, jalup jatend piny Kenya kawuono waonge kod ng'ama nie apisno okinyi ma kawuono kama ntiere karka wacho ni nena political process mane dhi nyime kendo koro rumo kirange gi wang' ma josiasa kata wang' mopogore opogore mantiere karka jatend piny Kenya ka odhi timo yiero machalo kamano mi kik odoge obadho kata wacho kane ja senator mogwel ma Nairobi ne loso mano Karen Nyamu owacho ni gino mano timore mano miyo jatend piny Kenya no yiero Rigathi Gachagua kik onuoego kadipono yiero jalupne machielo poni gintiere en gi chieng' ma kawuono nitie setting moluongo chieng' ma kawuono mondo bedi en ang'o mapono ni sedo kata milieko ni gima gibedo kaka gilose maduong' ahinya